TV. Jodak e kaunti ma Baringo e thuolo mokwongo yudo thuolo mar pimo tuoche mosebedo ka chando oganda mathoth kaka hepatitis B e kind mamoko kitiyo gi lony manyasani matiyo gi teko mar wang' chieng'. Masindego igeno ni dhi tigo e chenro mar bero kaka ichwalo chenro mag thieth n'oganda, ahinya to ne jogo man maboyo gi ndara kata ute mag thieth. Jolony e weche mag thieth opwoyo chenrono ma giwacho ni golo duoko e yo mapiyo ahinya kod adiera maromo 90%, kendo chenrono nyalo medo okenge mag yudo tuoche machon. Our team from Iqbal and Remedy did through this campaign like confirmation test by using the PCR to confirm the result, okay, and the advantage what they did also was delivered the result in same time. We have deployed our hepatitis B testing onto the field, exactly proving that using our technology, African-made technology, we can go into the field in very underserved areas and test the patients on spot. When your immune system is actually such strong, it might be able to overcome the virus. So that's why you can be able to live with it for a longer time. But it can predispose you to a liver disease, especially liver cancer.